that 7 is more than 60 times 1. To koro kaka sani pono ni paro mar omenda ni okalo nikech koro to dhi bunge e somo mar ariyo eka koro gibro kale bang'e pono no kalo to jopiny ang'o ma koro bro timore ne jopiny ang'o ma nyaka koro girit neno mbele kanyo ma ka gineno to gibuogi gipar ni Zakayo to nonyisowa ni gini kokalo to mai kaka weche dhi bedo. Trevor gino dhi kalo. In gadieri no dhi kalo. Odhi kalo. Ma onge gimolose iye kata matin onge lokruok mo matin e iye kanyo. Ang'e ni ok adwa tiyo gi weche moko ma ok ni kare. Lakini ang'eyo ni nitie wabunge ma pare yo makare to nitie moko mok pare yo makare. Ni neno ka nyose ket pale ng'ut moko ni dhi ng'i kaka gitimre nade kaka gigoye. Tieni dwa neni kipingo sirkal. Quite a number jok mano dhi e bunge gi independent parties 10 jok mano dhi gi mano bedo sponsored gi party kata mano chung gi party moko ng'eny. Sirkal tiene sirkal monitor joge jok mane gi sponsor through their parties ere kaka idwa go kura donge nyalo bet chien kanyo koro gi gang up against you kata giriwo ni in nyindhogo wa tiene ka koro nitie ndhogo japiny gi ndhogo sirkal tiduo ng'e ni japiny no miya tich lakini japiny no miya tich e od ng'a e od jok man gi sirkal koro ibiro ng'iyo gima kawuono koso ibiro ng'iyo gima nyoro. You will want to survive today not as per yesterday. Tinani ibiro dwaro ni dag kaka kawuono to nyoro ok bro dictate ni kaka itimri nadi kaka ida. Tinani jogi biro luor ni ka od bura ni mano tera ta pinge jogi nyalo thicha oko. Kata jogi nyalo keto na matek. Inyalo gol gi committees mag parliament moko ma gibete ga kata kanyo be giyute ok giyaga nono. Iwinjo. Koro ka en ja od bura ang'e ni dhi ng'iyo party to dhi ng'iyo sirkal. Remember ne ging'eny molo joma kwedo sirkal. Iwinjo. To nyi winjo ka chief whip be nyawacho ni sirkal ok tim ga nade. Ok loga. Kikigal ni gino en wacha. En adieri sirkal ok tim ga nade. Ok loga. Kata mana jok ma pingo